Praise the Lord. Pako nyingi mantie. Pako bumwele jakayoda. Simpara tego. Sana. Oh yes. Amin gitu. Duong gepak geloyo ginyalo teko odog ni Yesu simba. Hallelujah. Yes. Hallelujah, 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 hallelujah. Eva shaka contra plafo. Yes, yes, receive honor and praise, receive honor and praise, receive honor and praise. Yes. Let me take this opportunity to thank you. It has been a while since we met here, but I believe that you are fine. Oh, yeah. I know that when you look at me, you see I've been okay with a sound mind, doing pretty good. Oremo from Igori, welcome. Yes, Isaac Otieno, Aruaki, Kennedy, Ann Kennedy, Aruaki, William Owen, Aruaki, Austin Franklin, Aruaki, thank you, welcome. I want you to take this opportunity to welcome your neighbor, welcome your friend, welcome your family. Let us be together to feed from the table of the Lord this evening. Yes. Let me just apologize for being off air for a while. There was nothing wrong, but I just took a break. But I feel that I should be back. So today I'll be back, tomorrow, maybe until Sunday. I'm streaming live from Kisumu, but tomorrow I will be in Migori, my city, my town, my home. So thank you for coming. Thank you for coming. Invite one another. I'm going to take a few minutes. I'm not a time waster, by the way. I'm somebody who is so conscious about time, and I know what it is to be in time and on time. So I would rather be on time and operate in time than to be in time and operate outside time. I hope you understand that. William Oweno, thank you very much. You can do me one more favor by saying where you come from or where you're watching me from, because I know that is going to be explosive. God has given to me something for you. This is my work. This is what I do. So whenever I want to do it, I try my level best to operate within within that grace that God has given to me to really exegetically, homiletically, theologically, hermeneutically present the gospel in its entirety with no fear or intimidation. Thank you. Well, again, allow me to take time and expound some words in my mother tongue. It is not that I cannot do any other language, please forgive me.
But I really feel that we should take one another. We should, hold one another's hand as we go together to worship the King. So allow me once more again to take this gospel to our Lakers. Though I'm not a village king, not even an international king, but I'm a servant of God who want to be used the way God wants me to be used. So thank you. I want to read. Adwa some mo mama roka inge mo matende pain to kedo. Adwa na kwai ni please cow body mondi share this gospel. Share this gospel. Nge chode konyo ngato. Kawe mondo poge ne go ngato. Mondo Dholuo poge. Nginge uge gima bro timo ni marach. Nginge de ngato nginge ne nyawadu. Mondo wachiro bedi. Zaburi Piero aboro kodabich matindo aboro. Zaburi Piero aboro gabich matinda aboro. Wacho ni achiko ita ne gima ruoth Nyasaye wacho. Osingore ni obiro kelo nwa kwe wad joge owuon ka ok wadokie timbewa manono. I will hear what the Lord God will say. And these promises are, if we turn not to our folly, if we don't go back to those things that makes us behave like fools. Achiko ita negima ruoth Nyasaye wacho. Mumamoro chelo wacho niya. Anachik ita monda winji gima ruoth Nyasaye biro wacho. Ningecho singore no biro timo ne joge maber. Erokamano William Aweno. Obiro timo ne jogo maber kaok gidokie e timbegi mamono. Adwa wuoyo e injili sani go biambo. Wan sani endalo ma ito kikore. Wachopo muma mane Paulo wacho ne Timotheo ni ndalo biro maji biro bedo joma itgi okikore, itgi osakni, giwinjo be ok giwinji, giwinjo to be ok giwinji. Koro adwa wuoyo winjo mochikne it. Kendo winjo makelo ng'ato e pogo tiend weche ma weche donjne. Inyalo winjo gimoro to ok donjni. Wawachni kanyo. You can really hear something but you don't understand it. Inyalo winjo gimoro to tiend gino ok donjni. Winjo iluongo ni hearing. Understanding tie wach madonjo. Knowledge rieko. Daudi wacho ni achiko ita monda winji gima ruoth Nyasaye wacho. Sani ema dwaro chiko it kama koro wagikeni. Sani koro dwaro chiko it ok ne miriambo, ok ne news. Na neno kolandi kena neno media ka. Kajo moko morwako plastic mong'adi otugore kawacho di kik wadogi e kanisa. Nikech kanyo ji dhi thoe. To kata sama ni jogi wuoyo ni, to giwuoyo to gin kanyakla, ok kata mita achiel kata mita ariyo. Koro adwa wacho ni niya, sama wagikeni wadwaro joma nigi winjo maler, ma weche donjo negi, kendo ging'eyo gima timore piny sani. Sani wadwaro it moyawre ma winjo wacho kita ita. It moyawre to it ma winjo wach. Nikech kanyo moting'o ono. Winjo marach kelo duoko marach. Anuoyo. Winjo marach nigi duoko marach. Ang'o mi nyithindo moko gore sikul. Giwa gore sikul, ok ni jomoko jopuonj ohero kawo itgi to keto kamachielo, to moko kawo ketgi keto kamachielo. Apana. Nyathi ma winjo ne rach kata okete ne row mokwongo. Mochako kete e row mokwongo ma extra. Mochako poge kowachne niya ni en kobedo but ng'ato machielo to ok owinj wach maber. O nyathi ma pache dhi gi gik moneno kod wang'e. Koro ikete winjo marach kelo duoko marach. Anachik ita monda winji gima Nyasaye wacho. Adwa wuoyo kuom ji ariyo kata ji adek e muma ka. Mano obedo gi winjo maber to nomomore pau ono. Winjo maber
ema kelo duoko maber. Kendo ng'ama winjo ne ber kata somo mana muma e ode. Obeda beda gi muma to somo ne to muma no donjo ne. Obeda beda gi muma to muma donjo ne. To kata obedo mana gi wer moro mo wera mo wer ni. Ma wer no donjo ne to meaning mar wer donjo ne. Winjo to gicho donjo ne. Gino kae akaya. Winjo ka gino kae. Ndalo moro iga praboro gi wiye jaturo moro no tho Nairobi ko ne lare gi chiege ko achiel koda kaito community no donjo bar Dholuo sama ni chiege buro loyo kabiluongo nyingi gi joma no somo gaset gi joma no ng'eyo ndalo do ng'eyo sama ni chiege buro loyo ng'ano no kamiluongo ni akene ugenya kagera kiluongo nango kagera sama ni chiege buro loyo jogaset ne wacho ni no wuok ko wero boko mane ok winji ming'uro bakoro be koro sanendo chore be no sanendo winjo marach kelo duoko marach. Johana gi Petro iluongo ni wuot mor polo joma kano wuoyo to Nyasaye winjogi gidhi kachacha to giwacho ni fedha gi dhahabu waonge go macha ne gigolo mana ng'ancha kuom weche mag piny mondo kik winj weche mag piny to fedha gi dhahabu ne gin go nikech ne gin gi wuon pesa ne gin gi wuon dhahabu mono osewacho mabe ne ging'eyo gi roho man kuomgi ni wan ni piny mar Jehova gi mwandu duto manie iye obed fedha kod dhahabu to gin ne giwacho niya fedha gi dhahabu waonge go to gima wan go emwami kuom nying Yesu Kristo amalo mondi wuothi to gicho donjo ne ng'ano kapok wacho donjo to kode ng'iwang'wa tir winjo nitie winjo madonjo tieng' diriyo gimora mora ma dhano ma Nyasaye oketo e wich mineno ni gimora mora moketo e wijene kata gimora mora moketo e del nitie kaka winjo wach jomoko winjo wach gi tiendgi jomoko winjo wach gi itgi jomoko winjo wach gi dendgi jomoko winjo wach gi umgi jomoko winjo wach gi wang'gi jomoko winjo wach gi itgi to wakaw niya in iti kende ming'e winjo go wach ang'o ma gino osekonyigo be isewinjo ma winjo donjo ni mi po ka iwinjo be wacho ni wacho to kendo ne ji mang'eny gik madonjo ne gi ok owinjore odonjnegi kwa mfano ng'ato koni niya ni dhogi chalo dho Meru ka itudori koro ichako ywak Meru manoting'iri e dweche 9 jachir lokori niya nikech koro dhogi chalo kode iwacho niya mano yanyi nikech iwinjo marach tasara winjo marach en lal winjo marach toyuma winjo marach en gir raura winjo marach en gir jomofuwo makata kolemo to winjo ne rach chich kode winjo kelo ng'ato e chweyo gima no onge go mobed go nikech winjo chalo gima ng'ato kawo to keto e kompyuta to kompyuta chako process gicha processor mare to golo ni duoko winjo maber tiyo moloyo sime mineno in gi lweti no minyalo gone ng'ato to winjo maber kelo ng'ato chalo ng'ama chweyo gima onge to betie negi kod ni ng'iwa tir tegwangi king'iya nikech ukod niya tegwangi king'iya gima wan go ema wami kuom nying Yesu Kristo amalo mondi wuothi adwaro ni chakre kawuono gik monego winji gin gik man go ala gin gik manyalo chweyo gimoro e ngimani gin gima nyalo kawo kuon to keto piny e mbele ni kata chiemo onge kendo nyalo miyo dendi bed mangima ma onge tuo wuoda chik iti ne weche na kan gi chunyi mano winjo tiyo wuoda ngeche ang'wen matindo 21 wuoda chik iti ne weche na nang'o ni mar ng'amo winjo gi ang'o dende bedo motimore nade mangima maonge ang'o tuo we baro wiwa gi wach corona we baro wiwa gi wach tuo onego sani koro wachakuoyo gi Satan mondo kono ni gik mowinjo seromo gionge gi duoko nitie ng'ama ko winjo kuome bada uri wacho na cheko ita mana winjo gik joka Nyasaye wacho nikech nitie singruok mosingo winjo ema ywayo singruok Nyasaye to kelo machiegni. It is hearing and understanding the word of God that brings promises of God to our table. Winjo has the ability to bring to us what God has for us in his store and bring them to our table.
winjo maber chalo gimo or winjo no o connect gi piny ruodh Nyasaye to kelo ni gik ma onge mabedie wuoda chik iti ne weche na ni mar ng'ama winjo gi kendo kawo gi mokano gi e chunye dende bedo maonge tuo. Koro number 1 winjo hospital mamongo winjo tingo hospital ma Nairobi hospital ne winjo nyalo mi bed mangima kata kama ji thoe to winjo ni ber kendo tudori gi polo ibiro winjo gik ma polo wacho to wache ni to polo to wache nang'o ero jogi to se wuoyo to polo to wache nang'o kama gikieno aparo Batimeo Katimeo jalma muofu wanyo dinore tiende be ok ber ahinya lil bolil lewni maonge go maber to no winjo ni Yesu koro biro he had that Jesus will come and pass by winjo omiyo loso gima ne ok ji par kuome wang'e tok nen awuoro ni ng'ato nyalo neno momed gangolo kaka koro marani to gik mowinjo ochalo ng'at ma oding lori odianga buk thundoro buwuon go ma kisungu luongo ni inept indolent maonge gimong'eyo kata kamodhiye enokia kata koth nochweyo kia kata chieng' norienyo kia kata jikomo no kia kata ng'ato ywakne okia kata ng'ato yowang'o kia nikech winjo ne rach ok onyal somo body language winjo ne rach ok onyal somo pi wang' ng'ato winjo ne rach Nyasaye modak apanda to be nitie kuonde duto gima connect Nyasaye gi jogene ka wasomo ne jogo muma en ka winjo gi obedo maber achiko ita mondo winj gik ma Jehova Nyasaye wacho ni maro singore ni obiro timo ne joge maber. God has promised. His promises, the Bible says, are sure. They are something that you can trust on. Ok gin wecha singruoge Nyasaye ikawo gi joma winjo gi ber gi joma nigi understanding ma weche pogore negi uwinjo ni mano to wacho ni mano to chumbi mowacho no mano to ringo mowacho no mano to dielo mowacho no mano to poth tok ni ng'ato ma okia ni mamor no to Mercedes ng'ini ng'ama kia gimoro okia mor Mercedes okia mor Toyota okia mor Nissan okia mor Daihatsu okia mor Kiang'oa okia to ng'ama nigi winjo maber makanika ma is qualified kitero mitoka e garage mitero mitoka ni e garage to winjo ne ber ki okoni ni morane dokoni nege koni eruru gima kama ibiro yudo kodonjo kamoro machielo awacho ni odhiambo sani ni winjo gwenyo ji gi Nyasaye ng'at miluongo ni Saulo ma wuod Kish Samuel ore mondo odhi onega gag ruoth jomalek odhi onegi gimoro amora moyudo kanyo to winjo marach joma winjo gi richo mino weche to weche gi gimino mana samo gik sa pesa ng'ama winjo ne rach kata ben bako ba winjo ne rach kata miye mana siling 200 ni mondo odhi otim go so ping to winjo ne rach ibiro yudo kubro mino wache ni manyaka angum wuogie ma tasho na nyaka odonje ng'ama winjo ne rach kethore gi chwore pile okinyi gi kethore odhiambo gi kethore otieno gi reconcile ka gi sa 11 gi kethore sa 12 gi winjore nikech winjo e marach understanding marriage is too low. Baby, you don't understand me. Honey, you don't understand me. You misinterpret me. You misquote me. You misunderstand me. You misquote me. You misquote how? Because when you need process a marriage, chanke gima jachi no the oke pachi moke to giminu ni iti oki winju weche ni tie weche mi winjo kabisa weche mi winjo hiyo ayan kanga to modia ya nyi mano to higni 10 e chunyi ngato tamie pesa mano to higni 8 e chunyi ngato tamie nanga mano to higni 9 e chunyi to winjo makoidwa koni ni kaugini mondikete position from position A to position B ibiro yudo ka winjo rach achiku ita munda winji gima Jehova Nyasaye wacho ni maro singore no brotimo ne joge mabeyo Nyasaye singo nang'o singruok mag Nyasaye nang'o kawuono godhiambo singruok wacho ni ating'o chang nyal jema
Atingo gima piny onge go. To joma winjo gi rach to biro wacho niya Nikurusisa, kia Nikurusisa moro manyoto cha osetho. Joma winjo gi rach biro wacho kianga osetho. Kianga osetho. To joma winjo gi ber biro wacho niya ang'eyo gima muma wacho. Saburi pucho gachiel. Ngaboda ki tipo marangat banyalo gik moko duto biro wacho ni no twagi no ber kanyo ni gichweche nitie mano winjo mobro wacho. Obro wacho niya ana dakie bu tipo marangat banyalo duto anyalo wacho gi chir sani Ruoth Jehova Nyasaye kar konyruok na Nyasaye no oingana obiro konya kamudho lil obiro konya kachieng' rieny tuoche biro nego ji elufu bada koka cham magine wache ni ajaluminati ang'omiyo ji thota ano ka tho tiena daki butipo winjo na oriemba utera kama nitie kony winjo nyalo riembi winjo is so sensitive ohe uomu guok mariembo guok patero guok ka jamoku kako guok nyalo winjo much chogo 5 kilometers kama ng'ato thoe modarbo adalagi makati biro ne kati ni jako mna guogino Obama mibine go kombe moro muti kigori no Obama kolu bagi ni gechonge no kombe ni no nono gibo kombe no timu onge kata guoku onge winjo ne be kore niya o jame riambo ngani kata bedo pinka jemo to onge gimo konya ko to winjo is so sensitive moloyo senses mag guok Oloyo, onyalo winjo gimoro kilometers modhuro. Winjo ema miyo wa connect gi polo, mangato wacho ne winjo gimoro wacho. Okon elijo bedo confused ka odak kamoro, erogo moro. O winjo ka gik moko biro ni Toringo wacho ni Nyasaye ni kanyo. Mano winjo bedo ne marach. Kare ne kato bedo ni Elija noriwo nying gi Yesu kod Nyasaye. To nitie kama winjo nodwa gwenye. Kae to nitie kama no yaore ne mathin. Ningech oneno mil polo. Owuoro Nyasaye ni kanyo. Winjo riade rock bar piny. Owuoro Nyasaye nyaka kawuono. Nitie jomoko mawuoro niya nika jayalo molaw kor wuok e dhoge kagore ni mano kor ka jayalo ni mano kor kunyalo romo gi Nyasaye kata kowuode gi pi moro ma padri otime timbene moko kogwen ni koko wuode Nyasaye ni kaja hapana winjo maler ma Nyasaye omiyi chakre kawuono ema biro miyi chope ono adwa lemo ni ng'ato godhiambo sani mondo chope winjo maber abiro dhi manyime kod winjo ni subject machako nyaka chopi umiya wacho niya create a spirit of understanding. Open your ears to hear whatever the Spirit is speaking. The Spirit of God now speaks victory. No losers in the kingdom of God. Even though we pass through the valley of death, even though we walk like we are in the desert, but our ears are alert. We will hear what the Spirit is speaking at this last hours. I want to pray with somebody. I don't want to let me. Kawuna don't want to let me. Winjo mamiyo kata kwano kudonji ni. Mamiyo o kata kwano kudonji ni winjo ni na kogi korka pesa tu winjo ni ketore. Kogi korka pesa tu winjo ni ketore. Adundo ni ringo uoge nanga. Winjo ni emo ni losi winjo kodhiambo. We muna lemni muna Nyasaye apachi muna bedi ki winjo maber. Iwache ni Nyasaye kiwuoyo to ninga winji kiwuoyo to ninga winji kiwuoyo to ninga winji. Nyasaye majateko. Erokamano jaloyo. Ine wuon winjo kendo ine wuon gik moko duto. Yaw paro bedi chuny modin kodok manodin go yie ma kanoa. Yawe mondo gik miwacho donji. Obed paro mane kata sikul no tamore ne ok donji. Nyasaye karikato nitie ng'uono to ng'uono no oyaw winjo matut manyaka jaywagoro bedo namba achiel. Jehova maroloyo mar lweny. Erokamano ni kum dhako cha, erokamano ni kum mama cha, erokamano ni kum nyako cha, erokamano ni kum wino, erokamano ni kum jaduong'no. Imiye winjo maliw. Stand ja kohala mogoyo no ng'e owuogo ande no Nyasaye mana ka gimuogo dhano wadgi. Owuo gi gimoro amora matime moko understand. Obed kata gari moko understand. Kata nyithindo moko understand. Wacho ni I don't understand my children. I don't understand my wife. I don't understand this dog. I don't even understand this house. Lord, open their eyes
to see, open their ears to hear. I bring the anointing, the super powerful, the anointing for them, for their ears to be open right now. Yawit ngante, yawit yafeja, yawit yuino, yawit mamano, yawit say, Namutu Rikudi, Kata unge means of transport, Ibiru Tingi Kakani Tinu Filippo, Kata unge Kimo, Ibiru Peda Kakani Pido Leader, Kata unge Changa, Ibiru Changa Kakani Chango Naman, Kata Bedi Jabdoho, Kata Bedi Jandulme, Kata Bedi Yukimi, Kata Bedi Corona, Yasai Winjo Babel. Biro chalo negi changi denegi hero kamanu kubu locho ase keto kagoyo gi nyundo ma enu wachini ma keto ma tendo gibedi ju chinde bagi kung mag biere ma jo luji ma jo ket gigi a riembo gi kena keto gi choto I kel winjo ja sai maduong aneno kani tie ngato kanyo man gi paro ngato ni kanyo man gi alsas winjo maber mondo kele changa alsas ma en go chunye kanyo mondo change truth parok which mabero nyasayo ding maremo aketo chup kumingi Yesu Kristo ma Nazaret aketo tuche nige winjo to mano wachini ero kamano kumo locho obedi gima ni chongo kata eni ding kata eni paro nyasaye change itim ono ka wono nyasaye maduong kata pinyo salil obedi ngama ogi gi chiemo kata ngama dwar yembe ot ni chulo ototamo Jehova kel pesa kinyo rom gi ono nyasaye joma ni rom gi ono yo ka poko gi ki joma pili Jehova ono apaki nyasaye maduong ma umbi lach kendo laku ngwengu umbi ala olumbu corona manyo yengo piny umbi pod lach kata dano negi chikene to weche ni to pod lach weche ni pod tiyo nyaka sani amiyo nyigdo ma nyaka chini Yesu Kristo. Amen.